Nyamita onyiso gani nyanza sirkal anyate kinde ma jotelo mawuok e gwengego medo yudo thuolo mar bedo jotend migepe e piny owacho. Kolose gweng' ma Mukuyu e kar chung' od bura mare gi kodirani, Nyamita onyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo mi owe bedo ni ok nyal kwedo gik maricho matimore. Kolero ni biro bedo mayot kwedo gik maricho ka oganda ni e iye, kendo pogo mwandu mag piny ka oganda obedo e mesa gi sirkal ma ok goyo koko e tok chiel. I'm calling upon all our leaders, especially from this region of Nyanza, that we must now support the government, especially now that even some of our own are within. And I continue to ask our friend Governor Orengo, tafadhali tupatie space. Tumechoka na upinzani hata sasa. We are tired of opposition for the governor. Kama serikali imekubali kutufanyia kitu, wache muda. We can't just be running on the street and opposing when we have no clear record of where we are exactly going. See, tutaungana na hii serikali. The things that are wrong within the government, we will tell them when we are inside. So the things that are good, we will tell them when they're inside. The things they want to divide for this nation, we will divide when we are